Tim mar Fortune Sacco ng'ado tiko mar donjo e NSL bang' loyo Moffat FC gonde 3-0 odhiambo ma kawuono. E tugono manogoyo alap mar Dandora, Fortune nomako pap chakre e dakika mokwongo nyaka giko tugo ka gol mokwongo ne giyudo e dakika mar 9 kokalo kuom Elias Mugane. Ne gimedo gonde 2 modong' e dakika mar 80 kod 82. Ya Fortune Sacco kutoka maeneo ya kati. Hii win imetoka mbali sana because vile tuli lose huko Mombasa against Omax, vijana mentally walikuwa chini, lakini nikasema wacha kwanza ni upbuild hiyo nini mentality. So kuanzia hiyo siku ya kwanza ya mazoezi wamefanya vizuri mentally. Acha niseme ilituvuja moyo kidogo juu tulikaa season moja nje, lakini baadaye tukaungana vijana, tukapata morale, tukarudi kwa uwanja, tukasema tuanze chini. Sasa hivi tunapanda, lazima tupande mpaka KPL. Ukiangalia kama Kochali amekuja juzi, tumepiga win, ametuwezesha pia, tumepiga playoffs, tumeshinda, na ndio hii safari imeanza.